Piny mar Spain tim mar Junior Starlets jotugo manyiri ma higni piny mar 17 dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje duto 2024 mibiro bagi e piny mar Dominican Republic. Kaka yorno mar bedo gi ikruok makare, timno chan ni biro bedo gi tuke mag osiep ma biro konyogi pigo tiendegi. Nyidendi ma Kenya biro rakore gi tim mar Valencia Women tarik 25 dwe ni kapok gitugo gi tim mar Portugal ndalo ariyo bang'e. Tarik 30 mano ndalo machuok kapok giwuok Spain ka gidhi Dominican, gibiro rakore gi tim mar Intercity. Tuke mag pinje duto biro chako tarik 16 dwe mar 10 nyaka tarik 3 dwe mar 11. Junior Starlets biro rakore gi tim mar Ingresa, Korea, DPR kapok gitieko tuke grube gi tim mar Mexico. Spain kumekuwa vizuri sana. Mazoezi tunaendelea vizuri. Na hizi conference zenye zinakuja tunajitayarisha tuone venye World Cup tutacheza. Na sisi tunaona mazoezi iko vizuri. Tuna train vizuri. Friendly yetu ya kwanza tutakuwa na Valencia. Najua tutajituma, tutawin na kila kitu itakuwa poa. Hiyo ndio itadetermine. Tunaenda kucheza World Cup na pia tutawin.